oko. Adon fin aneno ka ng'ato oro ote kendie to penjo ni to ang'o momiyo un kaka rowere, ang'o momiyo un kaka joma tindo ahinya manyiri, ang'o momiyo uwuok oko sani nikech pek mar ngima ni ten gima osebedo, ang'o momiyo uwuok oko sani to uchano dhi nyime nyaka karang'o? Wawuok oko sani motegno nikech gini donjo nwa in a personal way. Odonjonwa in a personal way kidwa mednwa ushuru always ma watiyo godo dwe ka dwe, to kendo imedo nwa pampers ma watiyo godo kuom nyithindo. Bro keto ngimawa matek kalure ni seche moko nyithindo manyiri moko nyuol to kata joma konygi malong'o onge. Koro magi momiyo wawuok oko motegno kaka joma mine, kaka joma nyiri, mondo waked gi financial bill. Erokamano ahinya Donfin. 2024. Erokamano ahinya ka bende ote machielo ma bende aneno ka odonjora kendi en kaluwore koda sigana ma watimo odiochieng' manyoro. Weche mag chan, weche mag yudo taulo mag ria